dhi nyime e kaunti ma Migori. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' odano arang kaunti ma Kisumu en ang'o matimore. Tuke mag counties mano wacho ni inter counties jabedo kacha ni nong'uki kata ka nong'ukgi e thuolo mokalo sani gik mage manyalo bedo kacha ni timore kata nyalo bedo ni iluwo. Odiochieng' ma kawuono nitie riwruoge mopogore opogore mago moting'o nyaka mago mag governors. Governors ma wanyalo wacho ni nyaka sani ma waseyudo maling'ling' ni osechopo e kaunti ma Kisumu mano moting'o gavana ma Embu Cecily Mbarire ma bende odiochieng' ma kawuono dhi chopo kar kacha en mar neno ni tukego mano wacho ni Kenya Inter-County Sports and Cultural Association mano mar 9 rombe ma 9 ma igeno ni dhi tim e kaunti ma Kisumu mano higa manyien ichiwo ofungu mar dhi nyime kod tuke ma kamago e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Jogo mochopo kanyo mana kaka aselieko ni Cecily Mbarire ochopo kar kacha kaachiel koda rango jotelo mamoko manitiere e sekta no mag tuke kata riwruogno miluongo kanyo ni Kenya Inter-Counties Sports and Cultural Association dhi bedo kanyo ka patron gi manyien sani mano en gavana e kaunti ma Kisumu mano Ngire Peter Anyang' Nyong'o bende dhi bedo kar kacha kaachiel koda gavana ma West Pokot Simon Kachapin ma bende en jakom ochung' ne wechego duto mag tuke e riwruoge mag governors ma pacho kae. Gidhi chopo e kaunti ma Kisumu kendo girango ni tuke gi duto to itimo nade e kaunti ma Kisumu. Nyakwar Ramogi Ajwang' mago bende wadhi bedo ka waluwoni odiochieng' ma kawuono ka wayudo mathoth kane kan jofwambo mantiere e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo dhi bedo kacha kaluwonwa wach ma kamano bende ang' wakelonegi achiel kachiel.